Samo wueni jopuonj mosendiki on permanent and pensionable terms nyaka nyo chak tich. King'iyo higa ka higa 5,000 manene cha dikoro gin 15,000. Sani jopuonj mondik on permanent and pensionable terms gin jopuonj 76,000 mondiki. Koro kwa ng'iyo motimnegi replacement mokwaluonga ni ndiko mago nyalo bedo mogwaro matin piny mar 6,000 to wang'iyo ndiko hie chiwo nafas mondo ndik japuonj 76,000 osendiki on permanent and pensionable terms. Samo wueni nyo TSC osegolo advert mandiko jopuonj 24,000 ma Januar ka gidhi chako tich. Ane gidhi chako tich e yor kojolo miluongo ni intern cha. Mabe pod wagore neni japuonj mose ai training mo qualify. Obedo kojolo nade. Oromre gi jopuonj ka. Ing'eni tich ma kojolo mar intern onego bed ni miyo go ng'ano ma pod nie course. Pod nie course owuok dhi oteme matin. Otegno go koduogo to aneno koro to nyalo wuok. To magi jopuonj mose train, mose qualify to kendo indiko gi e yor kojolo. Ni wacho mako ni jopuonji kamoro matin. Gima ne wayango nyaka watim koro en kwayo ni tich ma japuonj tiyo ka kojolo kikal higa achiel. Obed intern higa achiel kende to oloke mondo obed permanent and pensionable. Mane gima bo konyowa. To en adier ni ka osendiko 24,000 ni kanyo neno data ma TSC. Kendo bang' Januar idwa ndik 20,000 mamoko. So bero sebete e higa dek mokalo gi ndiko jopuonj osebete. To wacho ni mane geno mapono nitiere ni ka gisudo nyime jok mosebedo intern gibo bedo thuolo mara loko gi permanent and pensionable. En gimoro mapontie ma sirkal nego ngira. Entie sirkal nene. Tumedo dhire. Wadhire motegno. Giywago nwa budget. To sama giywago budget, TSC ywago budget mondo loko jogi permanent and pensionable. Wan be wadok kuom Parliament. Ingeni appropriation of or allocation of funds. Mandi kujopuonj. En gima nyaka wuog na Parliament ka. Wakonegi. To moloyo Education Committee nyo wakwayo. On the sides. Nitemuru. Jatelo timo motegno. Ka ukedo motegno allocation of funds. Mandi kujopuonj. Lwenje kata yuak. Mudo lak mani jomoko poni e intern yok bibete. Ero kamano. Aduogo ka banka wiyo masani. Ndigi mathoth yama ntiere wacho ni ero. Deponi Collins Oyuu fight mana ne teachers to we will give classroom teachers. Mana diponi watch mantiere kanyo ango duogo kode achiel kachiel sani kama chelo bende mantiere karkae. Watch mari ma kanitiere ka jot ma jatend piny Kenya. Yo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto en two term kosen kumi bila break. Jopuonj ni consult kusema nen mamu mari ni won kaka Collins Oyuu. Waka wiyo masani kwa duogo nyakura mojua ngoduogo kwa mathoth kikini mabora. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Benjal no mohero dongruok ne ngima makin. Para ne pap midhialo e jo Kenya mosetelo nyime eneno ni opidh yiende kendo rit bunge. Jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienje aboro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo $5,000,000, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actawards.org. Anamor,
Nikech mishika, gijo kuego onge kama owuok. An abiro timo kama. We adonjo e kama mondo an arang. Ka donjo e kanyo to samoro bonge gima dhi nyime. Jogi tema kodhoga. Ansani koro ngimana nitie kama tek, nikech saka sawa ya penja kama mishika nitie, take kaka nyalo wacho ne ni mishika okwal. Aparo nyathi choluo temo miyo nopondo ne mamami. Mano nyiso nitie gimoro marach to nyalo bedo ang'o? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka. To wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the